Ramogi TV. Bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ni koth mapek mar El Nino ok dhi bedo kaka ne jokor lwasi olieko. Moko kuom jodak Mombasa dwa ni koro piny owacho odhi mana nyime gi chenro mane gitayo mag gayo pi oula. Kata kamano moko kuom jogo ma pi oula osebedo ka daro kendo muko utegi kendo nojokuo ni kibaji manyocha goyogi koro nodok chien bang' lendo ma jatend piny Kenya William Ruto e wachno mar kodh El Nino. Jafwambo mora George Aoko nigi lerno koya e kaunti ma Mombasa. Gweng' mar Unyu kaachiel kod Mwamlai ma duto nie od bura ma Jomvu Mombasa gin mana moko kuom gwenge ma pi oula osebede ka kele midhiero mapek ne jodak. Lendo mar jokor lwasi ni koth mapek mar El Nino ne kidek chwe ne oolo koyo ne jodak e alworago. Ot moger ma kata omuon kata en mana od blok gore ga piny. Wayudo asara kabisa. Wan almino ok wamor ga go. Ma kwa winjo to wadak mana kata kinindo to iluor. Ka koth ochako chwe to iluor. Nikech wat iwinjo mana komuoch ni tiach to mano osedhi. Kae ne dhano tho, ng'ato kane oselwar kae to tho dhi nyaka nam kocha nikech ne wan kama tek. Nyithindo kane ndalo mochopo ma nyithindo dhi skul, nyathi ne ok nyal dhi skul kok iting'o nyathi ng'eyi bikowo. En gino mane omiyo gidhiro tend kaunti mondo mi oketie chenro mowinjore mar gayo pi oula mosebedo ka nyorogi e miechgi. Achiel kuom ikruoge mane tend kaunti ma Mombasa otimo en gero olalo mar tielo matudo gweng' mar Unyu kod Bangladesh. Chenro mane wapango ne en wach darajani, ma darajani noripo ni konywa about koka El Nino. To mar ariyo bende ne nitie daraja moro kae mane ginene mbunge marwa ma Jomvu nolosonwa. But daraja chande kuom sani daraja no pok otieke. To bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ni kodh El Nino kidek bedo maonge kaka ne jokor lwasi olieko, jodak onyiso luoro ni chenro mane idhi godo nyime mar gayo pi oula kidek chung'. Ma pesa kane oseket maloso bridge yore ilageko, wan kaka jodak mar Unyu kar kendi wakwayo ker mar mondo mi oyie ayieya mpango te mane osebet ni timo e yor mar El Nino mar mondo mi otimre nikech wan jodak wan ema waywak. Barabara ni ema koro wan go shida maduong' nikech daraja to koro waneno kendo wamor. Nikech barabara ni ema kolos nyathi madhi skul nyathi yudo kaka kalo kachiko Bangla nikech duogo kar ka to dhi nyaka Bangla to barabara to rach. To e gweng' ma Mwamlai, jodak koni gimor gi gedo mar olalo ma bende ne geto tero pi oula, ka ywakgi to en ni maino ne oketi mana e loso apaya ma ok kuonde ma ji odakie. Watabiri wale walituambia kuna El Nino, sasa tunakuja kuambiwa mwisho hakuna El Nino. So sasa ni kasi wenye wananchi ndio tumechanganyikiwa. Penye tumetengezewa ni njia, hatujatengezewa kule kwenye makazi yetu, yani nyumba yetu. Juu tuko na watoto, hatuwezi jua ikija usiku unaweza finikwa na ile nyumba na watoto wako ndani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.